Moktin ne jodak 400 nie mudhe kar dak ma Mukuru kwa Ruben. Bang' kambi keyo teko sitima Kenya Power golo oko transformer 9 magikoni ne otudie yo ma ok oriere. Kaka Judith Omondi lero, jodak yuago rochruok mar arita kaluwore gi mudho e kinde ma Kenya Power to ramo ni pod gitimo nonro kapok giduoko transformer go. Okinyi makawuone wawuotho e gweng' ma Mukuru kwa Ruben e kaunti ma Nairobi, ma jodak mage ne ochwalo ng'ur ni otieno achiel e mudho osemiyo gikadhi e midhiero kaluwore gi transformer mane ochok kod Kenya Power kawuokie kar dakno ma Mukuru kwa Ruben ma oting'o ma ok tin ne jodak 400. Chakre chieng' mana ayudo machni, an gi higa 5 ka tiyo gi machni ma token. To kaka joma token no biro nyoro, no mayo wa mach, no chako kao transformer wa, koro nwa dong' e mudho. Jodak gikoni gisebedo ka gichulo stima, makmana ni kuo mar mita ne osebedo diere moko, kendo ne gichwalo ng'ur ne Kenya Power, mane osingo kilomita manyien, gino pok gineno nyaka sani. Kila mtu alikuwa na tokens, zilikuwa zimewekwa hapa juu. Na tunashindwa hizo token hapa juu zilibebwa na akina nani. Juu sisi kama wakaaji hatujui kuoperate mambo ya stima. So hizo stima lazima zikue, hizo token zilibebwa na mtu wa Kenya Power. Juu hata saa hii ile mita yote yenye ilibiwa na ukisoma inasoma kama Kisii na huko Wajaluoni, mahali kwingine zote zinasoma huko. Hakuna yenye iko active. So tulikuwa tunaomba hizo mita zote zenye zilibebwa, tunaomba kwanza zirudishwe na tuwekewe token. Sisi tuko ready kutumia token. Kao tina chiel kende, giko ni giseyudo monje lwet jo maundu, magiko ni poni omedo dhi nyime to gimagi inyalo bedo kamarach. Nyumba zetu ni slums, ni mlango kwa mlango. So insecurity iko juu. But hawakutupatia time ya kukwenda kukaa na wao chini, tujue ni nini wanataka na ni kwa nini wanataka kubeba hizo transformer. Kaluwore gi report mane wayudo kowuok kuom jatelo mar Kenya Power e kaunti ma Nairobi, ne gichoko transformer 9 chieng' wuok tich, magikoni otudi e yo ma ok ni kare, kendo gisechako timo nonro e wi stima ma otudi to ok oyang kod Kenya Power. Gisingo duoko stima kono, bang' nonro margi kendo ka bang' jodak makono, osechopi apise gi mar yango ni gitiyo kod stima e yo ma oriere. Judith Omondi, Ramogi TV.